eti umerejelea dhambi tena, huko ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba usana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba usana na Bwana. Haleluya. Chiegni kendo janeno mar Lolwe TV chendo mar WUODH GENO kidieny mar lesona kaka senyisi ni koro wayawo manyien kuota manyien wabende wachako kawuono tarik 2 e dwe mar adek dwe mar ang'wen 2022 geno wasekadho dwe mar adek kendo wadonjo dwe mar machielo chendo man mar WUODH GENO kidieny mar lesona kaka nisi jayalo Dickson Odiwuor ma kawuono wantiere godo kae mondo mi wapuona nena wacho wayawa nena ni to kuota manyien ni nanyisi ni buk mar Chakruok Genesis bende quarter wach mabende wadang'eyo quarter ne nyaka ang' chop kanyo dwe mar 6 wach mabende wadang'eyo. Kata kamano kapok wachako mondo wang'e ni to koro kwa wuoye Genesis mabende chakorega gi Chwech, ang'o mabende koro wadwaro ng'eyo yawo kod alam. Wadok nero kamano Jehova Nyasaye kuom okinyi majaber, sabato mokwongo bende quarter mokwongo mondo mi wapor wachni olos kod jogi. Roho mare maler emokwayo mondo bi e kindwa mondo kwamiyo wechegi kendo giwuok kokadho e timi mar kae kachopo ne japiny to gibed gima kelo lokruok kendo miyogi giwinjo matut ahinya. Bed kodwa nyaka otieki nikech osany Yesu Kristo ma Jawara. Amen. Happy Sabbath ya. Happy day. Happy day. Happy Sabbath, good news. Machiegni ahinya. Kamano ahinya. Oro kod Nyasaye ro kamano. Tarik kawuono mabende koro wayawo godo dwe, wayawo godo quarter bende. Bang' kane joseng'iyo ote mar Ibrania kuom quarter mokwongo January, February, March. Koro wachako gi Genesis. Ma bende inyisowa kanyo ni chakruok. Mano chakruok e wacho bende biro ng'eyo kanyo. Kone gi kae mathoth ahinya kaka biro medo kwa lose. Jalo kwa chako. Lesson ma kawuono thuon wach mare en the creation. Chwech. Ma bende wayude buk mano mar Chakruok mana kaka ineno ka lesson bende koro wacho kae. Muma kata wach wich ma bende koro mewa kae en Genesis 1:1 kata Chakruok 1:1 ma wacho ni kar chakruok Nyasaye nochweyo polo to kod piny. Kar chakruok Nyasaye nochweyo polo kod piny. In the beginning God created the heavens and the earth. Kendo yalo kae en buk mano mokwongo bende muma mora mora kiyawo to mane bende koro ichako. Ang'o ma bende koro dang'eyo e buk mar Genesis the creation chwech ma bende koro nitiere. Ang'o ma bende nyisowa e quarter ni. Erokamano japuonj Jesse. Kendo erokamano kuom joneno mag Lolwe TV. Wadhi nono chakruok kendo kisu ndike ni Genesis. Kendo chakruok wadhi none ka en mobedo kaka base ma buge duto biro togore kuome. Ngiso ni obedo kaka mise. Kendo buk mar Chakruok ondiko do jati Nyasaye Musa. Ondiko buge 5 kaachiel kuomgi bedo chakruok. Omiyo chakruok obedo no kaka wach maduong' ma sebedo kwa puonjore kendo kawuono wadhi puonjore quarter ni mangima achiel kachiel nyaka quarter rumi. Omiyo ka jandik lesson chopo lesson mokwongo wuoyo kuom chwech. To nitiere weche madongo modhi fwenyo kuom chwech ma nitiere e lesson mokwongo. Namba 1 waseyudo ni buk mar Chakruok ondike kod Musa. Kendo buk mar Chakruok wuoyo kuom Yesu kaka jachwech. Ere kaka Yesu bedo kaka jachwech e buk mar Chakruok. Ka idhi e page mar 2 tibro fwenyo ka jandik lesson temo kelo wach moro kaka Yesu nena achiel kuom jogo nobedo kichwecho. Omiyo en part and parcel mar chwech wabro yudo weche machalo kod mayo. Kendo the creation kata chwech nyiso chakruok mar gimoro amora. Chakruok mar gimoro amora nyiso ni chwech kaka Nyasaye no chwecho. Mangiso ni buk mar Chakruok nyisowa kaka gik moko nochakore. Emo jandik lesson wacho ni chwech ema nyiso chakruok mar gimoro amora kendo otime gi Nyasaye. Kara onge gima nochwe ka Nyasaye onge iye. Wabro yudo wachno achiel kachiel kaka wadhi medo dhi nyime kod lesson. Jandik lesson chako wach moro ni Chakruok 1 kaachiel kod 2 nyiso hera mar Nyasaye gi chwech. Chakruok 1 kod 2 nyiso hera mar Nyasaye kod chwech. Wadhi nono ere
kaka Nyasaye nen kod hera kod chwech mare. Ing'eni ok inyal chweyo gima ok ihero. Nyiso ni nitiere hera matut ahinya e kind Nyasaye kod gik manochwe duto. Ma Jorumi wuoye ni gik ma Nyasaye nochwe duto nochwegi kotimo nade koherogi. Wabiro yudo wach machalo kod mano. Omiyo wadhi neno kaka nochwe dhano mano mokwongo. Wadhi chako neno kaka Sabato nochwe mano mar ariyo. Wadhi neno kaka Nyasaye nokawo yadh ngima ma okawo mboketo diere. Wadhi neno kaka Nyasaye nokawo yien mamoko mbokawo keto tenge. Kendo wadhi neno the duty of man, tich ma Nyasaye nokawo mbomiyo dhano mondo dhano timi. Omiyo kaka wadhi medo dhi nyime wabiro medo puonjore wechego ka wach maduong' kabisa mwadhi nuon achiel kachiel en chakruok achiel wesni achiel ma japuonj osesomo tanuwe katieko niya ni kar chakruok Nyasaye nochwe polo gi piny to full stop obet. Nyiso niya ni onge gi chakruok ne to bende onge kod gikone. To kara Nyasaye ni Nyasaye la mane. Wabiro nono wechego kaka wadhi dhi minye japuonjero kamano. Pero kamano ahinya koro iwinjo kuma wadwaro lose kendo kanyo jandiko bende katiko wacho ni bedo marwa kata bedo marwa en kuom ng'wono mar Nyasaye. Nyasaye nochweyo piny kod polo seche ma dhano bende koro ne pod onge. Mana kaka bende chwech marwa en obedo bende kaka ng'owa warruok marwa bende nitiere en mich mowuok kuom Nyasaye. Mano wach ma bende jandiko nyisowa kae. Koro wang'eyo na Nyasach chwech. Mano odiochieng' mano moko mano chak tich. Nyisowa kanyo ni Nyasach chwech. Ma bende muma moyowa kae Zaburi kwa jago gi Zaburi kanyo 100 wese 1 nyaka 3 ma wacho kamae. Un ogendini duto ma e piny weruru ni Ruoth Nyasaye gi mor. Lamuru gi ilo kendo biuru nyime kuwer to kod mor. Ng'euru ni Ruoth Nyasaye Nyasaye en ema nochweyowa kendo wan mage. Adier wan joge kendo ritowa kaka jakwath rito jambe. Jayalo ka nyisowa koro kowuok kuom mumano bende Nyasach chwech. Koro mae en ang'o ma bende koro moyudo kae koro ne kaka muma bende wasomo kae. Japuonjero kamano. Kisungu gole mamita ahinya the God of creation. Kendo jandiko keto gimoro maduong' e pachi ma ok onego bed ni wadhi kata mana bor kod ei lesson. Gimoro achiel ma jandik lesson keto e pacho niya Nyasaye ema notimo nade ema nochwecho full stop. Ne wayudo chien ni kara gik moko nochwe kod Jehova Nyasaye. Mano wach mangima ahinya. Wachak wayudo wach moro maduong' niya ni Nyasaye obedo kaka ng'ato maduong' e kind gik mochwe. King'iyo dhano kochwe asichak ineno gik machielo ma bende Nyasaye nochweyo to Nyasaye obedo kaka ng'ama duong' e diergi. Mano miyo jandiko moro nondiko wach moro mangima kabisa to wacho niya ni Nyasaye e chairman mar polo. Nyasaye is the chairman mar polo. En e jakom mar polo. Asto Yesu obedo kaka jagoro e polo. Nyiso niya ni Nyasaye nigi teko miwuoro. Mano miyo iluongo ni Nyasaye God of Elohim. Kata nying moro miye ni ka ing'iyo kaka jandik lesson ne miye nying to ne miye nying ni Elohim. Elohim en nying manyiso teko mar ang'ono mar Nyasaye. Yina muda chaka nuo book ma Chakruok achiel wesni achiel mondo wafweny go teko mar Nyasaye kendo. Ni kar chakruok Nyasaye nochweyo polo gi piny. E thuolo mondik Chakruok achiel wesni achiel to Nyasaye wuoro nobedo piny. Nyasaye wuowi nobedo piny. Nyasaye Roho Maler nobedo piny. E thuolo mitimo nade michwe gik moko duto. Omiyo ng'ato nyalo penjo ni to negi ok kanye. Mano penjo mobiro penjo ka wachopo e agono wachopo e polo. Omiyo wach machielo ma jandik lesson wacho niya Nyasaye ema nochweyo gimoro amora. Iluongo ni Nyasaye man gi teko kata Elohim. Nyasaye ma jachwech. Mano wach mangima kabisa. Kaka Nyasaye nigi teko nyiso ni en ema onego lame. Wach moro ntiere mangima niya ni kaka Nyasaye ni kod teko nyiso ni en kende ema onego tim nade en onego bed ni lame. Kara omiyo jandiko mondiko book mar Jayala 12:13 wacho niya ni dhano nochwe mondo lam ang'ono mondo lam Nyasaye. Kara gimomiyo nochwe dhano en niya
mondo watim nade walam Jehova Nyasaye. Koro miyo jandiko wacho niya ni ka Nyasaye nigi teko kalure kod teko mar Jehova Nyasaye mar chwech kod gik ma Nyasaye nosetimo duto, nyiso ni en kod ratiro ni en kende monego tim nade, en monego bed ni lame. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya. Bende jandiko tieko e chak tich no kowacho ni mana ka wanyalo fwenyo kata kendo wanyalo ng'eyo gadier gi chunywa ni Nyasaye en ng'ama bende nigi mbi kata bende tek machal kamano, ma bende biro miyo koro ng'wono mare kendo mi wambo bende to kod mor nikech tich ma bende osetimo kod hera mare ma bende koro timo ang'o, ma bende koro miyo ngima. Wang'eyo ni koro chwech kendo ng'eni koro odiochieng' mar tich ariyo bende chak inyiso mana chwech. Ne en thuon wach ne en chwech, koro tich ariyo kae ma koro machane koro wang'eyo ni to ang'o ma bende biro bedo ka lose. Kae koro kele kaka thuon wach chwech. Ma bende buge omiwa kanyo mathoth ahinya. Kata kamano jandiko gima wacho kanyo bende wacho kanyo ni e kinde duto te kidienje duto te mago mag chwech Nyasaye bende koro yango tije kaka ne gima ber, ne otimo ang'o, ne oloso gima ber. Nyiso ni en gima ne owinjo ahinya kendo en gima winjore ahinya ni tich mar Nyasaye en gima notimo ng'al mowinjore kendo man kare ahinya kendo mano wacho ni gini en ber. Nyiso ni tiende wacho ni tiende gima ber tiende ni ang'o, en gima otiyo. Iloso gimoro jayalo to idwa ilose nitie kumoro ma idwa nochopi. Neno kochopo ka imiwacho no ber. Ober no otimo ang'o, expectations mari otimo ang'o, ochopo kare. Bado no ng'ane kanyo kapok wadhi ywe mondo wachak waduogo kanyo. Odhi anena kanyo the creation chwech. Japuonj aparo bende mande itieka. Awinjo kiwacho wach maduong' ni step ka step ma Nyasaye ne timo nowacho ni ber. Nyiso ni gimoro amora ne dhi e yo makare kata kaka nodwaro mondo tim nade, mondo bed. Kopogo lo kaachiel kod pi to wacho ni ber. Kochweyo winy kaachiel kod le to chako wacho ni ber. Kochweyo buya kaachiel kod gik malote iye be ochako tim nade, owacho ni ber. Koro wafwenyo ni gimoro amora manochwe ne ber. To jawinjo kata janeno yimde koni ni nyaka gi thuolo ni gik moko duto beyo e nyim Nyasaye nikech Nyasaye ema nochwegi. To ng'ama oketogi gibedo marach en dhano. Nyaka gi thuolo ni le pok okoso Nyasaye, nyaka gi thuolo ni lum pok okoso Nyasaye, nyaka gi thuolo ni nam pok okoso Nyasaye. To ng'ama osemiyo nam odhi ataro madwaro ma Nyasaye en dhano. Ng'ama osemiyo le odhi ataro madwaro ma Nyasaye rang'ono en dhano. Koro nyiso ni kara ok wasadhi maber kod kaka Nyasaye nochwecho. Koro point number 1, the creation nyiso chwech ma kaka gimoko nobet. Yiena mondo adhi kodi buk mar Chakruok 1:4 mawacho niya Nyasaye noneno ni ler ber mi nopoge oa kuom mudho. Nochako ler ni odiochieng' to mudho nochako ni otieno. Piny noyuso kendo mano nodoko chieng' motimo nade, chieng' mokwongo. Wanwang'o niya ni Nyasaye kara ka chwecho to gik moko nobedo maler. Kara mudho Nyasaye ema nochweyo, ler bende Nyasaye ema nochweyo. Wes 10 jandiko wacho niya nochako lo motwo ni piny to pi bende piny bende nochokore mochako ne nam. Minono ni gima nosetimo tinane ber. Kara wafwenyo ni gik moko duto Nyasaye ema nochweyo. Wachak wadume wes ni 12 ni gik moko ka cham kod it yien duto manyago olemo notwi e lowo mi Nyasaye nono ni gima nosetimo ber, mano nobedo maber. Wes 18 jandiko wacho niya kendo mondo orito odiochieng' kod otieno kopoko ler kuom mudho Nyasaye neno gima nosetimo ber. Asomo wach mogik wes ne 25 wacho niya mano kaka nochweyo le gi jamni kod gik mamol duto minono ni gima nosetimo ber. To gimoro achiel mora kuom Jehova Nyasaye ni kotieko bochweyo dhano to wacho ni ber to ber ahinya. Omedo wach moro ber asto to bende nade ber ahinya. Omiyo jandik lesson wacho wach mogik ni chwech nyiso ni gimoro amora nochwe kod Nyasaye kendo Nyasaye nong'ado bura no wacho ni gimoro amora timo nade ber. Erokamano japuonj. Moro nyaka chieng' sabato kiseng'anyo nyaka chieng' sabato chieng' abiro ma bende koro notigo. Watonjo kanyo ema bende koro wabedo nyanena e chieng' mano ma tich adek manyiso ni sabato. Okam ywe ka winjo werni bang'e to duogo nyime chero mar wuoth pod
Imba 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 osana na Bwana. Haleluya. Imba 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 osana na Bwana. Haleluya. Erokamano ahinya kuom wero mitwa kamano kwaseyudo wagamo yweyo. Koro waduogo wang'iyo kanyo Nyasaye chweche, wang'iyo kanyo chweche mare mabende wayudo kanyo ni bang' ka gigi duto te mabende koro nochweyo. Wacho ni adier gigi becho. To odiochieng' mar abiriyo duto te nyaka odiochieng' mano mar bende koro noyweyo. Omiyo nowacho ni nyaka Sabato bende koro gin gima ber. Koro wadonjo e Sabato ne jayalo. Tich adek. Koro wach ni Sabato. Sabato koro donjo nang'o ka kwang'iyo wach mar chwech. Genesis bende. Kae ma bende Sabato bende nodonje. Japuonju erokamano. Ka wantiere e odiochieng' mar Monday part kata tich ariyo gi dholuo, to wafwenyo weche moko ni Nyasaye nochwecho. Kendo e chwech ma Nyasaye nochweyo gik moko duto. To the word Sabbath pod nok nyal luong e thuolo ma Nyasaye ne chwecho. Nikech ang'o? Ne ok ochake nying gi thuolo no. Koro emomiyo kisomo buk mar Chakruok 2 wesene 2 kod 3 to wanwang'o odiochieng' mar lemo. Koro odiochieng' mar lemo no kang wachope e buk mar Wuok 20 wesene 8 to wanwang' kichake ang'ono kichake nying. Koro omiyo Chakruok 2 wesene 2 wacho niya, ni kuom mano Nyasaye notieko chweyo polo gi piny kuom gik moko duto mantie ire chieng' mar 6. Nyasaye notiyo gik moko duto mane otimo, eka noweyo tijene duto mi ogwedho chieng' mar 7 kendo wale mondo bed maler, nikech chieng'no ema noywe bang' chweyo gik moko duto mane ka Nyasaye nochweyo polo gi piny. Koro wanwang'o ka Nyasaye yweyo odiochieng' mar 7 to gima odiochieng' mar 7 ang'o ma Nyasaye notimo? Waseyudo Nyasaye nochwecho ndalo 6. Ka Nyasaye osechwecho ndalo 6 to kochopo odiochieng' mar 7 nitiere gima notimo e odiochieng' mar 7. Kiwinja jandik lesson owacho niya e Monday part kata Tuesday niya Nyasaye nochwecho. Kendo ne wayudo kaka nochwe buya, ne wayudo kaka opog piny kaachiel kod nam, ne wayudo gik madongo dongo ma Nyasaye notimo nade? Notimo. Bo wayudo kaka ochwe nyaka dhano. Mane waseyudo. To kwa chopo e Chakruok 2 wesene 2 kapod gik moko beyo to wanwa ka Adam nitiere, Hawa bende nitiere, pod gi onge kod nyathi e thuolo no. To wanwa ka Nyasaye oseneno jogi ok nyal bedo kamano. Koro adwa kiset gi example mane maseto ne jogi. Example ma Nyasaye odhi boseto en niya oyweyo odiochieng' mar 7. Koseyweyo odiochieng' mar 7 to nitie gima otimone, nogwedhe, nowale, binokayo kete obedo maler. Aso odiochieng'ne Chakruok ok ochake nying e Chakruok 2 wesene 2 kod 3. Koro somna buk mar Wuok mondo wafweny ka Chakruok koro uyudo nying e buk mar Wuok 20 wesene 8 ka koro iluonge ni Sabato. Wacho ni paru chieng' Sabato kendo wale ni Ruoth Nyasaye. Nyaka utiti je uduto kuom ndalo 6 chieng' mar 7 en chieng' yweyo ma Ruoth Nyasaye ma Nyasachu. Chieng' no un kaachiel gi yawuotu kod nyiu kata wasumni machuo gi mamon kata jambu kata mana jodak manie miechu kik ti tich moro amora. Nikech ni mar Ruoth Nyasaye nochweyo polo gi piny kod nam kaachiel gi moko duto manie iyegi kuom ndalo 6 to chieng' mar 7 noyweyo mane omiyo Ruoth Nyasaye nogwedho chieng' Sabato kowale mondo bed. Japuonjero kamano ahinya. Wayudo ka koro Wuok 20 wesene 8 kaachiel kod 11 koro chake nying ni Sabato. Mano waseyudo. Ang'o momiyo Sabato? Sabato ne odiochieng' ma Nyasaye nyalo yweyo mano mokwongo. Ne odiochieng' ma Yesu ne wuotho kaluwore kod the last paragraph mar jandik lesson. Yesu ne wuotho kochango nyithi Nyasaye. Kendo Yesu ne wuotho kogolo dhano e twech. Nyiso ni en odiochieng' mar mor, mar jomotwe bende nyalo yudo mor e nyim Nyasaye. Mano wach mar 2. Wach mogik en sign manyiso ni bang' suffering, bang' chandruok to nitiere ngima moro mochwere motimo nadi manyaka chieng'. Nikech Sabato kende ema wadhige polo ka gimoro amora timo nadi dong' e piny ka. Japuonjero kuma. Erokamano nitie point moro kanyo bende koro nowach ka jandiko ne chako wacho kanyo ni Sabato odiochieng' mano mar 7. Koro en
nyiso yie marwa kuom Nyasaye ni notimo tije to bang'e noyudo ka gino ber. Omiyo koro odiochieng' onogono en gima wariwore kendo wabet kanyo gi Nyasaye mondo mi wayangi ni gigo kod ber gino wabende koro osetimo. Mana kaka ng'ato bende nyalo timo gimoro, joma okadho piny bedo kod pati, tiyo matek higni 8, bang'e to chieng' moro kanyo turiuru kanyo achiel. Bende wacho ni adieri nyathini otiyo kendo timo ber. Koro odiochieng' mar Masabato bende ka jandiko nyisowa kae bedo ka celebration. To wabedi geno gima nowacho to en gima ng'owa, en gima ber, wa celebrate kwabedo kanyo kod Nyasaye. Chwech dhano, the creation of humanity. Bende koro wadonjo odiochieng' mano mar tich ang'wen, jayalo kanyo nyiso kanyo ni chwech mano mar dhano en gima chwech mabende koro notimo, ema notimo mogik. Kendo kaluwore kanyo en ma bende gima notimo gi buk mano mar Genesis kata Chakruok. Dhano iwacho kanyo ni en gima bende koro nyiso chwech duto, chalo ka gima oculminate gimoro amora ma bende affiliation, kendo iwacho ni mana emomiyo bende koro kata piny bende koro nochwe. Nitie dhano gi migawo ma bende koro mako bugni chwech dhano, ang'o ma bende koro wang'iyo kae kotenore gi weche mag chwech. Puonjero kamano. Chwech mar dhano wadhi yudo e buk mar Chakruok 1 wechne 26 ni eka Nyasaye nowacho niya, koro wachwe dhano e kido machal kodwa, enobed gi teko kuom rech gi winy gi jamni gi le kod gik mamol duto. Nitiere wach maduong' e iye kanyo ni dhano ichweyo machal kod Nyasaye. Ere kaka odhi bedo machal kod Nyasaye? Ei paro kaachiel kod e tim. Erokamano ahinya. Wayudo weche ariyo ni paro kaachiel kod tim. To pogruok moro nyaka dhi beti. All similarities nitiere kod kama pogruok beti. Ang'o miyo awacho kamano? Dhano seche michweyo to lo mar dhano wuok e lo, wuok piny, to lo mar Nyasaye to ok ong'ere. Ok ong'ere. Koro nyiso niya, Nyasaye pod ne dhi dong' Nyasaye. To jachien kobiro ma wabiro yudo mbele, to jachien okelo gimoro ma mano wabiro yudo mbele, yiena mondo kik adonje mano. Koro jandik leso nowacho niya, eka Nyasaye nowacho niya, koro wachwe dhano e kido machal kodwa, enobed gi teko kuom rech gi winy. Koro dhano ni dhi bedo kod teko kuom rech kaachiel kod ang'ono kod winy. Nyiso niya, odhi bedo jarit. Koro idwaro mondo dhano michweni mondo obed jarit motimo nade? Makare. Mano wach mokwongo. Wach mar ariyo, kuom Nyasaye nochweyo dhano e kido machal kode, nochweyo gi dichwo kaachiel kod dhako. Achaka fwenyo wach moro niya, ka Nyasaye chweyo dichwo gi dhako to ochweyo gi odiochieng' achiel. Kara jogi romre nyim Nyasaye. Koro ere okang' ma ng'ama dichwo nyalo hingo ng'ama dhako? En niya, ni Nyasaye nokawo time moro matin kogolo Eve kuom ng'ano, kuom Adam. Nyiso ni nitiere time moro matin mar siso mondo siso moro bed mar gombo dhako. But odiochieng' to nenadi? Nen achiel. Mano wayudo e iye kanyo. Koro wayudo niya, Nyasaye nochwe gi dichwo kaachiel kod dhako. Point moro luware niya, ne kara ng'ato nego kend dhako ok onego kend dichwo wadgi. Ng'ato nego kend dhako ok onego kend dhako wadgi. Akel bedo wawinjo wach moro, Nyasaye nochwe dhako kaachiel kod dichwo. Ok gei. Ok dichwo gi dichwo. Ok dichwo gi dichwo. Mano wach mwayudo iye kanyo. Koro wach mogik nitiere buk mar Chakruok 2 wachne 7 mabede tiekogo. Ruwe ka Nyasaye nokawo lo monywaso kendo nochweyo dhano mokudho much ngima e dhano, mi dhano nobedo gi ngima. Koro wayudo wach moro niya, ni component ma Nyasaye notiyogo kochweyo dhano en ang'o? Namba 1 en lo, namba 2 en much ngima. Asto teko mondo dhano wuo ne wuok kuom Jehova Nyasaye. Kokawo much ngima bokawo keto kuome. Emomiyo kogolo much ngimano to ok ochako bedo dhano kendo. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya. Bende verses moko miwa kanyo ariyo kaka dhako bende koro nochwe. Wachne 20 kod 1. Mano Chakruok 2, 21 gi 22. Wacho kamae. Kuom mano Ruoth Nyasaye nomiyo nindo matut otero Adam. Kendo ka nonindo, Nyasaye nogolo ng'edne achiel mi nochako dino kama nogolo e ng'edno. Eka noloso dhako gi ng'edno mokele ir Adam. Mane kaka bende kod dhako bende koro biro. Nyiso ni chwego odiochieng' onogono en dhano, dhako to kod dichwo. En wach ma bende kata bende wach mang'eny kanyo chwech dhano. Momiyo bende iwinjo kanyo kosechwe dhano chalo gi Nyasaye to lakini ok en Nyasaye to pod odong' mana Nyasaye. Nikech pogruok nitie kaka jalo bende koro oselo kanyo, pogruok moro nyaka bedi. To wabiro ng'iyo kanyo kuma olware pani mar joma manyien. Ong'eyo ni to koro lwar mar dhano nochakore nade. Wati ka nena kanyo to kod migawo ma dhano bende koro ting'o. Kosechwe jayalo, ochwe kacha cha.
ma bende kama okadhe no nitie komedo ma ige nyaka chiemo ma bende gibiro chamo kanyo nyisgo lembe kod ang'o. Koro migawo ma dhano ne en mana ang'o miyo Nyasaye ne chwe dhano, mano gima ng'ato penjore. Migawo ma dhano koro ne en timo ang'o? Japuonj, migawo ma dhano mokwongo ne en mondo gilam Nyasaye. Mane migawo mokwongo mar dhano momiyo Nyasaye nochweyo dhano. Asto migawo mar ariyo, dhano ok dhi bedo ng'ama bodha. Kawuono ing'e tie jok ma budho, neno ka ng'ato dich tipenje ni dhi kanye, dhi mana center ka, kar odhi go ajwa, kar odhi nyweyo, kar odhi go ajwa. Mano ok nochweyo mondo itimi. Niwinjane, oloso puodho mar Eden, kaachiel kod manyo chiemo, kaachiel kod dhako bende nomiye, mantiere iye kanyo. Winjane kaka jandik lesson wacho, as soon as God created the first man, He offered him 3 gifts. The Garden of Eden, mano ne odhi tiye e Garden of Eden kae. Tich mane mane odhi timo, nodhi lose mondo obed maber, kendo nodhi bedo kodoye, kotimo pruning kaachiel kod gik moko no e iye kanyo, nyiso ni nodhi tiyo mantiere iye kanyo. Jandiko chako wacho ni nochako miye gift moro. Gift mane mane omiye, ne en chiemo. Mano nomiye. Asto chako miye ang'ono, dhako. Kara, wach mangima nitiere iye ke niya, ni karo koyieni mondo ibed muni. Wach moro mar tedruok kendi momodagi. Ni ng'ato jahiga 30 jaduong' ng'ane, Jesse. To jahiga 30 ni teda kende mong'eyo nyaka skari oting'o kijikni adi. Momodagi. Winji, omiye migawo mar chiemo mano nomiye. Ng'ama ne dhi loso ne chiemo ni mondo obed mamit, nen Eve. Iye kanyo chako miye dhako. Mondo dhako no timo nade, orite. Mano nitiere iye kanyo. Koro wayudo niya, the second duty concern this his food. We have to remember that God gave it to humans. Ngiso ni Nyasaye nomiyo dhano chiemo, asto kosemiyo dhano chiemo, to kao leduto, to kao to kete bwo dhano, mondo dhano timo nade, mondo rite. Atieko kawacho niya, e thuolo ma Nyasaye osemiyo dhano chiemo, to nitiere chiemo mano omiyo mondo chame, kaachiel kod chiemo mane ok odhi chamo. Koro chiemo mane omiyo mondo achame kende, emwa chamo kwa lamo Nyasaye kwa gono ni erokamano. Erokamano japuonj. Nyiso kanyo ni koro tich mar adek mane bende ne mar dhako no. Iwacho ni en ma bedo wuoyo kuom dhako dong. Mit kowuok iwacho ni dichuo biro weyo wuon kod min. Riwra ka ng'owa to kod dhako. Kod dhako. Bende koro tie kae. Gimomiyo iwacho ni dichuo ma ok dhako monego bed ni wete mang'o janyuolne bende biro ler kanyo, en gima dwaro Bible study moro jala gari biro keto kanyo. Erokamano ahinya ka nochopo e giko kinde moro minyiso ni ne bende wadhi koro nyime to kod wende ma bende biro bang' ma nikech chieng' mar Ruoth Geno koro pod dhi nyime. Jo manyien koro bong'e ane to koro dhano ka nosechwe, lwar mar ochakore nan, ang'o mano otimore. Bende bana kete kanyo chieng' mar Ruoth Geno kinde mar lesson jalo Dickson wantiere koro jalo tik kod ala. Olemo. Wago ni erokamano sipwan kech ber, erokamano kuom ng'wononi, bedo Nyasaye weche te, ka nyingi duong' e nying Ruoth Yesu wakwayo. Amen. Amen. Pod wadhi nyime kanyo kod chenro mano mar Ruoth Geno pod nyime nikech wamoke kendo wachako jalo ok anyal chwe mo kachogo yawo ariyogi Joab Ogwang' kaachiel kod Joab Ogwang' ma ok miwani ma ok North East Kano. En jakwath mohero chenro ni kendo luwe ahinya, kaachiel kod ratego jakwath machingure iluongo ne Odede. Nyasaye mondo gwedhu kama untiere kama ukete kanyo. Erokamano. Joab gi Odede mago joma bende kedo chenro bende mana kikete kae nikech pod wadhi nyime kamano bende koro ineno wae ora ote magi kanyo namba jalo ntiere kanyo penjo moro nyalo penjo kwadhi kodo nyime. Odhi nyime wenda ariyo yud kae kaduogo mondo choka dhi nyime nyisi to koro ang'o ma bende wada dhi ote maga duogo sa bang' thuolo machok. Teode mang'eny ade ka okamano de okakono ariyo mondo alosnu kada kama ante umbende ubedi jasiyokonge eno pek mor mosiko wanawer gi Yesu wendo cho wendo sagi nyaromo haleluya maler wamiyo Nyasaye duo wewe manade natewa wewe peo Umerejea dhambi tena, huko
ulishatoka. Wewe jichunguze tena, utambue ni wapi ulipoanguka. Imba, imba, imba usana na Bwana. Haleluya. Imba, imba, imba usana na Bwana. Haleluya.